moso sana sana gi jensi e jensi koro kan check social media tiyo kelo piny machiegni dakika 5 nyalo bedo ne sedhi Turkana miduogo gi simu ka tabu nitie. Tabu mar ariyo momulo wuoye mamba winjo ka chwake ni mibadhi ogo tach ahinya. Ma achiel kuom gima koro nyalo duoko wa chien moingo gik moko te. To an makoro litna ahinya to en kar ka somo ka. Nikech koro chal ma somo ni en koro wach moro mane wacho ni somo e equalizer manyalo miyo ji bed marom, somo manyalo mi ichiem gi ruodhi ni en koro chal ma koro jadhier koro dwa we ni kuopa ka koro ne wajoin kodi the same time ana ase graduate ma yudo tich in podi kwamo ni lecturer ogomo kata kwamo ni university otimore ok nyal dhi nyime. Samoro ng'ama ne nigi pesa mowinjo ni nyathine omi semester achiel nosekawo nyathi otero UK kata otero private. Mano joma nigi nyalo. Joma nigi nyalo. Iparo nade ni joma onge nyalo wada tero nyithindo kanyo. Nitie penjo moro kama be pok omulo gi nowachonwa. Ni gima ana wuon ne chanda kata e somo ka wan gi junior secondary school ka. Junior secondary school ni be wasepenjo ni staff adi ma nyithindwa nige sikul kama puonjogi. Serikal opost ji adi ma puonjo nyithindwa ka. Serikal nolano ni gindiko jopuonje 46,000. Okraj but anyalo penjo ni kata ini nyalo mana timo research mana sama wan kani ni to gongo ka gan kacha thuru sikul man Elwora Elwora nigi jopuonj junior JSS adi mat gejingeni ka choncha to ne ber ke choncha ne yudo ka kane watiku sikul to podi mori dhi biyoji mi pesa matin ugo tongo kato sikul dhi nyime. Ng'eny sikunde gi nochak mana gi jo biyoji to kane sirikal koro golo chek ni koro kao kin gi gine namba mari matiesi to koro kuyieni mulo chok ni idhi ang'o idhi e class. Be wasepenjo ni to nyithindwa mano join junior secondary school gi education mane mage yudo nikech pogruok moro koro nego ber ka gin gi somo manono koso gin e somo manono gin gik opogore gin gik mokariyo nitie somo manono te ni ina kanyo yawa ni kode wadhi adhiya tek ni nyathina ni otore nade otieko to kae to wan gi moro kendo makore wacho ni oyo chulni ni mondo ji otimre nade odhiya koro somo manono matene useless education to gi somo manono free education. Where are we? Wan kanya ge nyithindwa gi vije kidogo kapok atiko da wachumulo kata wene. Yes. Nitiere kama bende omulo wache gimono ma kae onego serikal no nego bed no segoe kwan e level mamalo. King'iyo gik miwacho ni kidnapping and disappearance jomage malal gin nyithindwa matindo ma jensi mano usne lo dala mondo bi osom ka. Sama ne mama uso lo ne en gi geno gi kue chunye ni nyathina ni biro mako lweta to kiwinjo no lal Nairobi ka makata kama odhi oking'e. An sana ne poda paro ni magi kuonde moko mano nego beni wang'iyo motegno e serikandwa ni kapok ji odhi mabor ahinya nikech gin gik grievous. Ing'e ni miyo manigi nyathi ka Nyasaye diome ywak me ywage go pogore ge ywak me ywagago. Omiyo onego wang'i ane to ka kidnapping ni nitie te kidnap ng'a kech wawuonde ni kidnap engineer ma wang'e ni kiny donje field kata konyowa kidnap daktari to mage nyithindwa pwane ma pod wamiyo ge guidance be wan e right track. Erokamano. Omulo Godwin so mulo weche moko ma otegno kabisa. Dibeni ma en adieri mar wach manitiere koso